magi kore benefits minyalo wacho ni kare ODM notimo maber donate experts ne lakini pod uramo ni ODM onge serikal exactly mana ka tieko Seth wacho ni opogore kodwa e paro ni structures mag ODM ni galagala ma kata youth ko be accommodated tado kono ni mano is not true. ODM chama Kenya ka mano kungo bedo gi structures ma kata wuda genege tinde kwao gi copy paste gik mano ochako. ODM mano bedo gi youth league emano bedo gi women league emano bedo gi mainstream league en mana niya inyal nene samoro jok moko bed league no ahinya ma yik jokalo kaka na winjo kilo wacho ni jakomare ODM nyocha ja 43 mana dira makende mana nikech pok ni thuolo bedo mondo yiero timre mondo yier joma moko mana kaka uda winjo ka giwacho ni ne gisechako yiero moko e tires mokuongo mal level 1 serumo kamano koro gimoro ni ODM ni ok ongi weche youth mano miriambo en mani thuolo mag yiero ema poko orumo wach ni mogik Ben wach ni mogik thuolo mar